Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni achoro nyime romo mane jatend piny William Ruto onego bed ni bedo godo kod jotelo mawuok e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom moko kuom jotelo mawuok e kaunti no ma Migori. E sechegi ma bende pok oyang kata pok oyangore malong'o gimomiyo ne ochor nyime romono. Liekore ni romono ne ochor nyime tok jotelo mawuok e kaunti no rem bedo kod winjruok e weche moko ma bende onego bed ni gitwag e romono ma bende nonego bed ni yuoro kod jotelo mawuok e sectors mopogore opogore pacho kae. Kowuok e kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth e wachni. Choro nyime romo onego bed ki jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo e kaunti ma Migori. Romo ne ochan odiochieng' ma kawuono koro medo kelo paro mopogore opogore kawuok kuom oganda. Kata bed ni nyaka sani ler malong'o koro pok ochiw gimomiyo romo machal kod mae ne ochor nyime. Moko kuom oganda e kaunti Migori koro wacho ni koro gichich ni chal ka gima koso winjruok e kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori ema ne okelo choro nyime romoni. Jalup jakom riwruokno mar Bishop Wansa kod e kaunti ma Migori Joel Amonde wane kaka jotend kanisni ok gimor poni en adieri ni pogruok mane obedo e kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori ema nomiyo romoni kod ochor nyime. Amonde wacho ni gombo margi en jotelogo mag siasa koro ti kamoro achiel e kaunti ma Migori mondo dongruok koro ochop e kaunti ni. Ni nyo warito, nyo wan gi geno ni jatelo biro waromo kode soon, ma nyo waseloso delegation mondo wadhi warwake kendo walem kode. Aneno e gaset weche moko matindo ni chalo ni ok obiro nikech dhowa ne ok obedo achiel, dho jotelo maka. To mano ok ber. Ma ne thuolo maber ma rais ne konyowago. Nyocha obiro ka otimo gik madongo kabisa. Onego bed ni jowagi bedo gi winjruok. Biro mar rais en ber ne wan waduto. Kendo wan kaka kanisa ne wamor ahinya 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 nikech en sa tich. Siasa wabiro goyo higa 2027. Sani ne sa tich. Ka dipo ni nitiere ng'ama ne pingo biro mar rais, mano to ok bernwa. Jalup jakom ni mar Bishop Wansa kod e kaunti ma Migori ne owacho ni gimor kod chenro mag dongruok mopogore opogore ma tend piny Kenya William Ruto yande ne ochako e kaunti ma Migori e chakruok mar dweni ka gombo mare en ni mondo odhi mana nyime kod chwalo dongruok e kaunti ma Migori. Amonde komachielo bende okwayo oganda gwego mag Nyanza duto to ahinya rawere mondo koro jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kaunti ma Homa Bay. Morwa kabisa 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 nyaka nyo wabedi e sirkal mar broad based manyo jakom baba kaachiel gi rais marwa mwahero ahinya oloso waseneno matunda. To adwa nakwa jo matindo, jo youth, ni wabeduru gi kwe. Weche moko matindo tindo kata manyocha wawinjo kotimore Kuria ka rais obiro limowa. Mago gik mamiyowa wich kuot. Wadwa ni wabed gi kwe. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an George.